e Facebook, Twitter, kachal koda Instagram mari, YouTube bende wantiere kacha mar Ramogi TV, kayudo akachan bende antiere kanyo Cleophas Rocha mane page mara kakoriwa tudre kata tikono ane yudo eyo machalo nade to chenro biro ni eyo mane mana kochako sane nyaka rom sa adek ginu sangwan kodi mana karkae to wachako gi mago matimore e piny Kenya mabende wadhi bedo kawarango kendo dhi bedo madongo kawarango ni itimo gi eyo machalo nade mago moko wadhi bedo kacha kawanono kendo jofwambo wadhi bedo kacha koke kama mokwongo warango ni mage mantiere momiyo pek kuonde ma opogore kamano chenro mar mbako romo ma en owadgi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua mabende odiochieng' ma kawuono dhi bedo kacha ka iko mano ike county no Manyeri county Manyeri nyakwara Ramogi Juang kanya madhi bedo ka ike odiochieng' ma kawuono mage gwenge go ma Madhira gima nyako par ni Madhira kanyo bende ema Rigathi Gachagua no bedo jaod bura e thuolo mar tam achiel kende Jack Rerani mabende no wadgi maduong' mantiere karkacha wanya mana rango achiel kachiel wadhi Madhira mondo rangi gigo matimore achiel kachiel ka gintiere e karkacha gigo mantiere ka wanyalo mana neno kaka chenro dhi nyime ka gintiere achiel kachiel ka gintiere Madhira kanyo bende wanyalo mana neno jotelo maburo sechopo kanyo wanya mana winjo Nyakora Ramogi Juang sani gigo mantiere kar kanyo mano picha mabiro achiel kachiel ka wuok Madhira jotelo medo mana chopo kacha mano odiochieng' ma kawuono chieng' tich ariyo ike kanyo e gwenge go ma Iriga mantiere Ruguru ward mano mantiere Madhira e county Manyeri mano wadgi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua Jack Reriani jolemo bende osechopo kanyo kaka ineno mago jogo ma osechopo kar kanyo kasani bende warango ni gik mage manitiere mago picha mabiro achiel kachiel igeno ni jotelo mag piny owacho nyabedo ni chopo kar kacha mondo mutingo jalup jatend piny Kenya mabende owadgi iko kar kanyo nyoro ne ntiere nyasi makamano ma wacho ni mano mar rikwe mas mano mar alamno makende maibago ne jogo ma osewewa mage weche mantiere kanyo kwa Ramogi Juang kwa medo mana rango gini gidonjo eyo machalo nade ntie jogo ma osebedo kanyo karango ni itimogi eyo machalo nade nyakwa Ramogi Juang Ramogi TV wasingo ni gigi duto ka ochopo wadhi bedo kanyo ka wakelo ni chenro ni achiel kachiel bende ka wantiere ka korode rango ni kopogore gi mage matimore Madhira mage bende mawaluoni jofwambo bende maoke kar kanyo wanyalo mana neno nyaka sani koro ang'o madhi timore odiochieng' ma kawuono odiochieng' ma kawuono nyaka Ramogi Juang biro mana thuolo machuok juma mokalo chieng' tich ang'wen jatend piny Kenya William Ruto ne obago mane wacho ni gigo mane obago ne en romo mane ochopo kacha e od burano kendo jo od bura ginocho wanya bicameral house mano mantiere kar kacha moting'o od burano ma National Assembly kachiel kod mano bende mar Senate ne gibiro kanyo achiel mondo migi chaki twak e od bura chako odiochieng' ma kawuono saboro od burano mar National Assembly dhi bedo kacha kar kendgi ka girango ni chenro gidhi e yo machalo nade gik mage magiketo kacha mondo migi chaki kaka machielo bende warango ni od burano bende mar Senate gidhi bedo kacha ka romo margi dhi bedo ni be achiel kachiel Ramogi TV koro kanyo saboro gi nus mano bende wadhi bedo kacha ka wakelo ni kendo ka warango ni eyo moro makare nyakwa Ramogi Juang mondo ibed kod ng'eyo ne odiochieng' ma kawuono bende mage matimore counties wa kawuok mago matimore piny Kenya wacho mago ma national koro waduogo nyaka e gweng' kacha to warang ni gin gik mage mantiere kacha ka nyalo bedo ni timore sani ka wantiere kar ka mano Ochilo Ayako governor e county ma Migori odiochieng' ma kawuono en ang'o matimore Migori romo chako ayanga odiochieng' ma kawuono kendo mano iyawo od burano ma Migori kendo odhi bedo kata gitwak kod jod bura mantiere county ma Migori jafo marwa mano Jo Juma nitiere kar kanyo omedo mana range ni odhi eyo machalo nade wantiere mana kanya kwa Ramogi Juang ka wadhi nyime kod rango ni chenro ni mara chal mar fwambo gik mage ma waluoni kendo warango nigi kaka gitimore Ochilo Ayako dhi bedo kanyo ka chiwo twak mare mokwongo are ne yiere kendo dhi bedo kacha ka otwak kod jo od burago mag county mago MCS ma en thuolo mokwongo madhi yudo ka okono gini agenda mare dhi bedo mane ka bende irango ni nyaka sani thuolo ma oyudo mar bedo ma tam mokwongo mare mar gavana ka wang'e maber ne en senator e thuolo mokalo ka koro nyaka sani en gi chenro machalo nade ne jo od burago ma county ma Migori mano twak mang chako sa 8:30 mar odiochieng' jafo marwa
Jojuma ang leronwa kirango luona wach makamagi ni kruoge to chalo nade jod bura negi paro magi mopogore kanyo mago MCAs kaka machielo bende warango moko matimore counties mopogore opogore mantiere e piny Kenya. Kora moge jwa ginyalo neno gi ka magi pamba no kata pith mar pamba ni ento koro chalo nade kendo ka entiere mabei ywak e wi kodhi marach ne en kodhi mar pamba mane okelnegi. Jafwambo marwa Alia Beach kantiere Migori oluwo kawuono ka jopur mag pamba e county wacho ni keyo margi maigani dhi bedo matin ahinya nikech ne omigi kodhi maricho kendo koro dhi limo moko kuomgi e puothegi kendo kolnwa ni gin paro mage chenro mage magin go to ywak margi en mane. Mano bende kotenore gi mano mar BT Cotton, mano kodhi no mar pamba ma bende nogoyo nokum mane piny Kenya ka higa mar 2019 mane okum e piny Kenya ma bende nyoro achiel kuom gigo mane gichope kata winjruok mane jotend migepe ochopo e romo mane gintiere go kod jatend piny Kenya William Ruto en ni koro kodhi makama odhi bedo kata oduogo nango yuto nego bene dhi nyime to kodhi makama mano mar BT Cotton gima nyaka wang'e en kodhi manyalo bedo kata e kinde oro ginyalo timo be yo machalo nade ka kech nitie ka dipono gol pamba kendo ginyalo nyak e yo makare ma kotenore nyaka gi mago kodhi go miwacho ni mago mag jiemo mago bende dhi bedo kata ni rango kodhi makamagi iyudo gi kanye to ka oseyudgi ipidho gi e yo machalo nade. Mago bende Alia Beach dhi bedo ka luwo odiochieng' ma kawuono mondo mi wabed kod ng'eyo ni ywak e kaunti ma Homa Bay to en mane. Mano kodhi marach magiwacho ni nomigi e thuolo mar keyo koro chopo. Iwacho ni kata ka kinde keyo chopo ka ipenji ni mane maningo mane ma ikayo mane makoro ma iketo kacha kinde mani pitho ne pidho kodhi mane bende ni range ni ene rang'iny moro makare munya kelo ni yuto madwarore. Kodhi ni kelo ywak e kaunti ma Homa Bay to kelo ywak nango. Alia Beach ang luwo wach makamano kidango kelo nwa gi mana e kinde mabiro e chenro ni mara chal mar fwambo wanono ni kendo waluwo ni mana machiegni weche go manya bedo kanyo ni timore e counties ma opogore kama chielo en ma timore nyakora Ramogi Jwang kai koro nyakora Ramogi Jwang wadhi e county ni Masiaya. County Masiaya osebedo e ute fwambo e thuolo malach e thuolo mokalo nyakora Ramogi Jwang kai range kanyo nitiere gik moko ma osebedo ka waneno kotenore kod weche go mag mibadhi to koro nyaka sani report ma wayudo kawuok e county Masiaya ni mano en ni nitiere aput makoro ichuogo to aput ma ichuogo no idhi telne kod auditor general machon kata janon buge piny owacho machon mano mar piny Kenya Edward Ouko odhi bedo kata kotelo ne aput makama. Mano task force makoro wacho ni darango ni omenda manotigo e yo moro marach e kinde manotelo ne yiero manotim dwe mar 8 tarik 9 notim e yo machalo nade. Mago bende jofwambo wa mantiere county ma Masiaya mago county Masiaya koting'o wan gi jofwambo mag Nyakalondo mag Ramogi wan kata gi Georgia Amolo ka wawuok kata kar Georgia Amolo ang wantiere bende gi jofwambo moko bende man kata mekwa malero nwa kendo ang luno weche gi koro mokanyo sa weche go maga weche gu manyien mago maga migago kagi kacha ng'ich welo odiochieng' ma kawuono ka en chieng' tich ariyo wan kata gi duol ang warange kacha wimore ni weche mage manitie yango aput mar nono mibadhi e county Masiaya dhi timore nade. Gavana Masiaya James Orengo dhi bedo ka yango aput makamano odiochieng' ma kawuono saa 3:30 mabiro dong' mana dakika machuok to chopo ang wakelo ni weche go bende kako medo mana yudogi kaput makamano makoro bedo kata ka hotel negi kod janon buge piny owacho machon buge omenda mag piny owacho machon mano Edward Ouko ma bende achiel kuom jodito mane oyier ni koro non ni gik mage mantiere kar kacha nyaka sani weche mage ma osechopo ang wakelo mane Ramogi TV mondo ibed kod ng'eyo ni gin gik mage ma waluoni koro nyaka sani ago moni mondo ateri e county ma Mombasa magi jod bura manya bero no chopo kar kacha jod bura gi mochopo county ma Mombasa. Jod bura ma county ma Mombasa owuok Mombasa obiro Nairobi mondo tiegi. Jod bura ma Nairobi ma Kisumu iwacho ni mawuok e county ma opogore gichopo
e boma na Mombasa mondo mi gibed kod tiegruok ka girango ni ginyalo yudo puonj e yo machalo nade ka nitiere jod burago makoro yier e tielo mokwongo ni gin to gik mage ma gisebedo ka gitimo to ma oyier chon gik mage mane gitimo chien kacha mago moting'o jod burago mawuok e kaunti ma Homa Bay mosechopo Mombasa kacha ka nyaka sani ma e kaunti ma Kitui bende osechopo mawuok e kaunti ma Nairobi bende ne osemolo achiel kachiel ma gichopo nyaka e kaunti no ma Mombasa. En tiegruok nikech nitie gigo ma nyaka ging'e ka ipenji kata ni ere kaka itimo weche gi od bura ang' ibed gi duoko mane ka ionge kod duoko makare tangi chomo kanye wacho ni kionge kod duoko makare nyiso no kotiege yo moro makare omenda ma kaunti gitiyo gi yo machalo nade jod bura gi nigi ting' mopogore opogore ka irango kacha ne gitimo mano mirango ni irango sirkal mar kaunti mano ma executive ni gitimo tich e yo machalo nade gibedo kod ng'eyo ni omenda gi irango gi ni gitiyo yo machalo nade dongruoge gi ere kaka gintie chwalo pacho oganda mano wacho ni representation ere kaka itime ka intiere kar kacha jogo mano yieri bende chwalo dwaro mar gi od bura no mar kaunti magi moko kuom weche moko mag dibedo kata ka girango kachiel kod loso chike mag kaunti mago dibedo kata kachiel kuom gigo ma jotendgi mano mantie mag speakers mag ntiere kacha manyaka sani bende counties gi duto seyiero ka irango kanyo kaunti ma Nairobi notimo yiero mar gi tich ang'wen mokalo kaunti ma Kisumu jumbe 2 mokalo gisebedo kanyo koro gi speaker kachiel kod jolupgi ne wawinjo ka giloso mano Elisha Oraro kachiel kod Nerea ma bende ne ochopo e romo ma kamano mantiere kaunti ma Mombasa ka jod bura bende mantiere kaunti ma Mombasa omole kaunti ma Nairobi kaka gidhi nyime kod tiegruok ma kama tiende ang'o wadhi bedo kod thuolo bende marango ni gigi duto katimore jofwambo marwa mantiere e kaunti ma Homa Bay e kaunti ma Mombasa mano Georgia oko dhi bedo gi thuolo mar miyo waler mathoth kotenore kod romo ma kamano nyakwara mo jongo rango machielo bende e kaunti ma Kisumu en ang'o matimore ma en pur kineno weche mag pur mi ibedo kod mor ahinya e chunyi ni nyaka sani gik mage manyalo bedo kacha ni timore kendo wabedo ka waluoni e yo moro makare e kaunti ma Kisumu gima timore tego pur kod lony manyasani itege yo machalo nade nyakwara moge jwang jofwambo mane kaunti ma Kisumu moting'o Millicent Adhiambo wan kata gi James Okoth wantiere kanyo kod Alan Obiero jogi duto tiyo matek mondo migirang ni wach makamae ochopo ni e yo makare machalo nade bang' dweche makoro sekalo dweche mathoth ahinya kaunti ma Kisumu mano sirkal mar kaunti ma Kisumu osebedo kod winjruok e yorego mag pur mano maromo bilion 30 ni en marango ni weche mag pur otime yo moro makare ma biro kaluwore gi sir bende mag yudo kawuok e sirkal no mag piny Amerika ma bende nyaka sani winjruok ma kama kelo weche mabedo mayot e mag tudruok kachiel kod timo ohala kachiel kod mago bende mag pur kambi mawuok piny Amerika no odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa dhi medo luwo mondo mi ka giyudo ni ginyalo timo pur e yo machalo nade me wacho kanyo ni bed kod lony manyasani ma itiyogo manyalo koni kinde ma inyalo bedo ka ipuro kinde mage minyalo bedo ni golo cham to cham mage minyalo bedo ni pidho e kinde machalo nade mago duto waluoni mar lony manyasani mayo teknoloji ni ento itiyo kode yo machalo nade mag rango ni yore gi mag kelo chiemo kachiel koda tich ne oganda kotenore gi weche mag pur ochopo e yo moro makare purni nyakwara moge jwang e oguro mar uchumi marwa mar piny Kenya e kinde gi duto ka intie iyude kendo luwe yo moro makare to wagoyo ni manero kamano ka ngima ben jofwambo man Kisumu tiyo matek mondo mi gikel masigana ma kamano odiochieng' ma kawuono weche manyien mag migago kagi kacha duol kachiel kod mano bende mar oimore wantiere kae kendo mora saidi ni ntiere kae luwo chendo ni achiel kachiel ka wantiere kodi ka koro nyaka sani wadarango ni gik mage manitiere kar kanya kora moge jwang ate nyaka pinje maoko to koro waranga ni gigo mantiere kanyo mano en picha mar King Charles mar adek King Charles III ma koro picha ne nitiere man en picha Queen Elizabeth mar 2 ma bende nyaka sani ne osewito ngimane kendo ne oseike ka koro sani omwon picha mare kata tipo e odingli mano mana coin mantiere kanyo ka irange mano tipo mar King Charles mar adek koro kete pesa entiere kar kanyo neno gudu ntiere kanyo mano bende en mana picha ne ka irange kar kacha en ranyisi machalo nade en achiel kuom gigo mano wach ni biro timore tok tho mar Queen Elizabeth mar 2 mane wachore ni bang' kosetho nitiere kuonde mopogore opogore ma nyinge ne nitiere
ma picha ne nitie, kama tipo mare ne nitiere. En ang'o mabiro timore bang' ka osetho? Mano e gino ma waneno sani. Picha mare mane ni ka, kore wile, kendo iyudo ni picha madonjo kanyo en picha mano mar King Charles III. Mago picha mayudo kanyo, pichni mabiro ni achiel kachiel mane Ramogi TV okinyi ma kawuono. Ka bende wanono gigo mamoko madhi bedo kanyo ka warango mana e chenro ni mara chal mar fwambo nyakwa Ramogi Jwang'. Wantiere ka kendo koro sani gik mage ma onyabedo kanyo ka warango. Wadani warangi gik mamoko matimore e pinje maoko. Mineno kanyo mano pinyno mar China, kendo gima China timo nyakwa Ramogi Jwang', China koro tego chenro mag keyo modhi. En lek mar pinyno mar China bero chenro mag keyo modhi e piny mangima. Iwacho ni global market kata chiro mag uso modhi gi e piny mangima osebedo e yo machalo nade. Chenro gi duto en gino ma osekwako piny mangima kaluwore kod pek mar pinje mamoko yudo modhi makamagi. Lweny madhi nyime e pinje ariyogo mag Ukraine kod Russia osebedo achiel kuom lwenjego miwacho ni osethiro chenro mag keyo modhi. Kata kamano, pinyno mar China wacho kanyo ni giko dweche ariyo ma odong' to higa mar 2022 ni rumo, odhi bedo kata kochwalo chenro mopogore opogore mar bero chenro mag keyo modhi e piny mangima. Mano dwe mar 11, dwe mar 12, mano mar higa ni mar 2022 kod dweche mokwongo mantiere higa mar 2023. En ang'o momiyo mano timore? Gigeno mar chwalo modhi e pinje mopogore opogore. Ka sani mana ranyisi magi degi mag modhi, wacho ni dag mo mopogore opogore mantiere kar kacha, kigologi kendo isogi e meli machalo kama, gikeyogi e wacho ni e piny mangima. Kendo kinde mikeyogi ibedo kod ng'eyo ni mar modhi makamagi ka iyudo, ibedo kod chenro mag timo gik mopogore opogore. Inyalo bedo gi kambi maringo, kambi maloso gik mopogore opogore, nyamburko in go kacha iriembo, in gi gik moko mopogore opogore mitimo, kachiel koda masinde mopogore opogore matie kembe. Ka giyudo modhi makare e kinde madwarore, mago dhi bedo achiel kuom gigo ma China dhi bedo kata karango ni adieri gigi duto ochopo e yo moro makare. Ma bende mano giwacho ni ka ochopo higano mar 2023 gidhi bedo e thuolo ma osebedo kanyo ka giwacho ni gidhi bedo e thuolo mokwongo, thuolo mosebedo kanyo ka omak kod pinje mamoko. Moko kuom pinjego duto ma osebedo kar kanyo, pinyno mar Russia kachiel koda moko bende mantiere e riwruok mag pinjego mag Ingereza mawacho ni European Union, ma bende osebedo kanyo ka konyo chenro mag keyo modhi e piny mangima. Kamachielo bende Saudi Arabia bende ni kanyo. Achiedh nade gi nyakwa Ramogi Jwang', inyalo tiek gi nade ka pinje mamoko riwre kod pinyni mar China kaachiel koda chwalo yot kata yawo chiro mar uso modhi gi ochope yo moro makare. Nyakwa Ramogi Jwang' koro nyaka kanyo watiek chenro ni mar mbako romo. Tielo mokwongo, chal mar fwambo. Nyiga Cleophas Oluoch, twak mabiro, twak mano marango chenro mag somo. CBC ochomo kanye? Nyathi kochopo grade mar 6, otegno moromo chopo e sekondar, koso weye kacha obed matin. Ka otegno moromo to chopo e sekondar, jolony weche somo nigi paro mopogore, jonyuol nigi paro mopogore opogore. Piny owacho mar Kenya bende osechuoga put kanyo maromo oganda jo Kenya mawuok e lony mopogore opogore kachiel koda sectors mopogore opogore mag rango ni weche mag somo gi itimogi e yo machalo nade. E kinde gi kendo nyakwa Ramogi Jwang' mondo mibed kod ng'eyo ni kata ka koro somo koro chopo kama koro nyithindo nyaka tim penj ma kamano, jotend migepe odiochieng' manyoro ne wacho ni gimor kendo ka giwacho ni ikruok ne piny makamagi mago moting'o klas mar 6 kata grade mar 6 ka irango kanyo mag jogo mantiere chenro mar somo mano manyasani mano mar CBC, ka bende moko madhi timo penyno mar KCSE kachiel kod mar KCP idhi timgi e yo machalo nade. En moro wa kinde duto kwakelo weche gi duto kabiro ni achiel kachiel kowuok e Ramogi TV. Wagonwero kamano. Prince Guya wacho good morning. Clemo wacho ni oneno waka interior mabei. Scrivens di Kenyan moja wacho ni ler kendo mit. Jemsiro Ngwema yudo wacho ni asemol ka interior utawala buore Nairobi kae. Erokamano ahinya. Nyiga Cleophas Oluoch, chenro mar mbako romo podhi nyime. Koro kik ilok chenro ni, pod en mana mar mbako romo. Oriti masani. Tadi gi beyo nikech koro inyiewo na gi iborwakona. Ruf sana lokra ahinya, en obiro ng'ama ber. Bing'e ni kawuono en obiro ira mokwaya ng'wono. Seche mana neni, kamoro achiel gi Bihan kuoyo wach hera maru. Wach nomiyo an afwenyo ni
okaheri tapki. No surprise maber ma tapki mieka uono. Enoloso gimora mora erum marani. Deal ni deal. Dial star 334#. Ebu tuma za lashes. Unajamina poverty. Tume social distance. Make chaguo smarter on voice, data, and now on Airtel Money. Airtel, the most affordable network. Bein kod penjo mora mora. Hello, penjo laktar. Hello, doctor. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni owacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno, sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Kwa majina naitwa Peter Masinde, nimeshinda 1 million kwa Jackpot Mbao bonus. Nimefurahi sana kwa kushinda hii bonus. Hii pesa nitaitumia kwa kununua shamba na kulipia watoto school fees. Na wahimiza wagazi wa Busia waendelee kushiriki hii kitu, si ya uongo, ni kitu ya ukweli. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Kwa majina ni Brother Eno. Kupata wimbo huu I Surrender, kama wasikiza tuni yako, basi bonyeza *811 *279#. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Waduogo kendo waikonu chenro maber moloyo. En ngolo nyadiriyo, miel nyadiriyo, kod mor nyadiriyo. Yud magi te chenro mopogore opogore. Tum dag mor. Ngeso ka ngeso, sang'wen otieno. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 odhiambo. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, sa 10 odhiambo. Ramogi Night. Tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Magi duto, mana Ramogi TV.
nyisaye matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu. Wawinji maler, penja ni penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma heshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch Jopiny. Tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maliw moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro laktar oseneni wacho ni nigi tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore ma biro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riwri kod Ruth Otieno saa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber ema biro mi market. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek saa 1:45 mar odhiambo. Mana e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag malitin. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya to. Ka joma moko geng'o joma giero kuom yudo rem. Ang'o momiyo itimo kamae? Wan wasetimo ni ang'o? Hera mar anyuola medo mana loyo. Watekae wan anyuola achiel. Thapki, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You've seen them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child, asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. Chiemo kelowa kanyakla, ibedo kod paro mabeyo mag chiemo motedni. Karibuni. To will kod kaka itedo kit chiemo no manigi suya kod ndhadhu mamit. E chenro mar tedo gi chiemo, wapuonjore tedo kit chiemb luo kod chiemo manyasani. Koro kigolo ring'o ting'ade kama. Tich adek ka tich adek, saa 2 okinyi, mana e Ramogi TV. Ma en chenro mar usiku sako, wachoro thum mar benga gi ohangla kabiro komakore. Nyayudo e mbui mar Facebook, Instagram, Twitter @Ramogi TV #Ramogi Night. Mitmaratari wawacho ni mitasali pekmeli watio matek jokanyana nyando atinyaka milambo. Luongani DJ Local Instrumental one ema wantie. Luongani Ninja the Entertainer to ma
Ma en Ramogi Night. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, sang'wen otieno. Mana kamano nyako Ramogi Juang machiegni e twak marwa e chenro mar mbako romo. Twak mabende chakore sani nyaka ngomol kanyo sa 5 mar onyango. Twak mibiro ta kod an Joyce Oduora. Nyako Ramogi Juang odiochieng' ma kawuono wadwa temo twak kata wadwa twak kotudore kod chala mar lai manyien mar somo mano mar CBC ma en tok ka jatend piny Kenya William Ruto tarik 30 dwe mar 9 higani anogoyo chapa e oboke mar piny owacho kata mane gazet mar piny owacho nyinge mar jokanyo 42 mabende oyiero mabende biro bedo e aput mabiro nono weche mabende nitiere e lai manyien mar somo mar CBC. Mano tok singo mabende noketo ne jopiny ni obiro temo nono moko kuom gigo mantiere e lai manyien mar CBC kisumo paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore e sectors mag somo mar neno yo manyien mabende lai manyien mar somo biro kawo. Nyako Ramogi Juang mago duto e weche mabende wabiro twak odiochieng' ma kawuono ka nyaka sani ng'uro osewuok kuom jokanyo mopogore opogore ahinya to mago ma jonyuol mabende nyaka sani ywak ni owegi oko e kin jogo mabende oyier e aputno kata e tax force mabende biro neno kata biro nono moko kuom gigo manitiere e lai manyien mar somo mano mar CBC. Nyako Ramogi Juang twak makamano kabibedo godo kenda e studio kayo kinyi makawuono twak makamano antiere godo kod welo mabende antiere godo e studio marwa kata kamano nyaka sani wendo achiel kende mosemol e studio kae mano Moses Mbora mabende en jagoro makupet bade ma Nairobi kae mabende wadwa bedo godo kod twak ka welo mamoko mabende biro tudore kodwa ka wadhi mbele kod twak marwa mano Hannington Ochieng mabende en jakeno mar riwruok mar Nata ka achiel kod Patrick Lumumba mabende biro bedo ka twak e lo jonyuol manitiere pacho kae maneno ni gin to korka korgi gidwaro ni lokruoge mage monego bedni iketo e lai manyien mar somo mar CBC mar mondo mi wane ka chenro mar lai manyien mar somo mar CBC biro dhi mbele kata oyo. Parni weche makamagi osebedo ka nyayo paro mopogore opogore kata in Nyako Ramogi Juang mineno wa okinyi makawuono inyalo tudri kodwa kitwak kodwa kata ioro penjo moramora minyalo bedo godo e namba wa mar ote machuok mar 236000. Facebook kacha wantiere live okinyi makawuono iyudo wa Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Machiegni ahinya Moses Mbora e studio mar okinyi makawuono. Ang'eni mae tilo mari mokwongo mar limo e studio ka. Mana dieri. Erokamano ahinya. Amoso jowinjre duto kuonde mopogore opogore ma untiere. Atimo erokamano kuom rwaka e studio ka kendo kuom rwaka mondo wawuoye weche maluwore gi somo mar CBC. Erokamano. Nyaka sani wasewinjo ka paro mopogore opogore osebedi kigolo kotudore koda lai manyien mar somo mano mar CBC. Ka tarik 30 dwe mar 9 higani jatend piny Kenya William Ruto nochuogo aput mar jokanyo 42 mabende biro bedo katwak e wi gik mopogore opogore ka en korka korwacho ni lai manyien mar somo osebedo ka kelo pek obed no jonyuol obed ne kata jopuonje kacha mar neno ponono kaka inyalo kel lokruoge mopogore opogore e sekta mar somo. Kotudore kod aput makamano in kaka jagoro makupet bade ma Nairobi kae, aput makamano neno e yo machalo nade? Jatelo mar piny otimo gima ber, keto yiero ji ma giketo jogo e aput mano ogine o gazet no to jogo nigi tich nikech nitiere gik mang'eny ma ji ne penjo kaka onego bed ni timo. Ji neno pek e somb CBC ni kuom pesa ma ichulo. Ji neno pek kuom tich mimiyo nyithindo. Ji neno pek kuom kaka ji dhi mbele koma somo ni dhi chomo. Nikech en gima serikal osebedo katayo to ji pok oneno ler ni to wadhi kanye. Koro en gimitimo mos mos. Ting'isowa mana ni
kik ubed gi wasiwasi. Ketura keta geno, gini dhi bedo maber. Ketura keta geno, gino dhi bedo maber. Koro put ni koseketi to koro wadwaro ni yangne ji ni wachako ka to wachomo kocha to yo mwaluo en ma to gik mwadhi timo e yo mwaluo ni en ma gi ma gi ma gi ma. Koro jogo nigi tich to kendo wageno ni gidhi miyo ji nafas mar wuoyo kodgi mondo ji onyisgi pek ma gin go e piny kae. Akiwacho ni gidhi miyo ji nafas mar wuoyo kod gin jomage hie monego bed ni isumo paro kowuok kuom gi maneno ni ponono lai manyien mar somo ni odhi mbele yo makare kaluwore ni wacho ni nitiere stakeholders kata jokanye sekta mar somo. Jokanyo gi kata stakeholders gi onego gibed jomage mar bero chenro mar somo e pacho ka. Nitiere jok ma onego bed ni wacho gik ma jopuonj osebedo ka neno ka gidhi mbele gi puonjo somo mar CBC ni. Nitiere jonyuol bende man gi nyithindo ma oseneno kaka nyithindo dhi gi somo ni. To nitiere jok ma osomo saikolojia manyalo bedo gi nyithindo piny ma penjgi ni to weche gi kaka wadhi kodgi mbele ni to mae kuma onego bed ni wadhiye, un uneno gi nade. Koro nyithindo nyalo wacho gigi weche gi giwuon komigi nafas, to nyithindo gi bende nyalo wuoyo ka weche gi okaw gi jok manyalo wuoyo kodgi kato dhi wacho e gala moro kama jogi dhi bete. To kawawe mago kende, nitiere bende jok mosomo ne loso design mar somo. Koro nitiere curriculum developers ma dhi kawo gik ma owachi gi paro manyoche gin go ni kuche mwajwa chope. To ging'iyo ni ere gik mwanyalo kelo achiel to waketo kamoro achiel to waloso gimoro achiel maduong' madhi bedo ni mae mtoka matero wa kocha. Ato nyaka sani wang'eyo ni lai manyien mar somo ni mano mar CBC ama bende en mano mar 2-6-3. En gino mabende ne ochaka yange pacho kae mane higa mar 2017 kendo nego bed ni okawo kar lai mar somo masane mano mar 8-4-4. To wang'iyo ni nyaka sani wanyalo wacho ni en higni kwang'iyo higa mar 2017 nyaka sani higa mar 2022 en higni mathoth, nyalo bedo higni madirom 6 kamae nyaka ne tem kata ne chak lai manyien mar somo no e pacho kae. Un kaka jokanyo mantiere sekta mar somo, sani waneno ka jatend piny William Ruto oloso aput madwa chako nono gigo manitiere e CBC. Nyalo bedo ni e kinde mani chake ponono ok nosum paro kuom jogo mowinjore kosang'o matimore. Ngeni sami somo paro nitiere ji man gi paro mopogore, wanyalo wacho ni okang' mopogore opogore. Inyalo sum paro mar jopuonj mapuonje primary gi jonyuol man gi nyithindo manie primary. Nitiere jopuonj mag mapuonje secondary to nitiere jonyuol man gi nyithindo manie secondary to nitiere nyithindo manie secondary. Koro kaka wachni osebedo kadhi, wan kaka jo secondary, jok ma ochung' ne jopuonj mapuonje secondary, wachni jopuonj pok ochako puonje e kiwango ma wantiere. Lakini ageno ni osiepna mabiro Huntington dhi wuoyo mang'eny kuom mano. To ndalo mane wanwang'o nafas mwawuo gi jogi kane gichako wach CBC ni, nitiere gik mang'eny manwa penjogi. Kaka okete ni koro igni 2 dhi bedo ka nyithindo pok ochopo e primary kato igni 6 primary. Igni 3 ne giwacho ni igni 3 gi ji gine okang' ma koro ji dhi e igni 3 bang' primary, giwacho ni gini kete primary koso gini sekete secondary. Mano be pod gibagni go nyaka sani. Kato igni 3 mogik e primary, gine secondary. Koro nwa penjo gi to giwacho ni gini dhi bedo secondary. Ma kata ka nyoche ji osebedo ni ikore, ji nyoche ng'eyo ni nyithindo go dhi e secondary, lakini awinjo ka jonyuol wacho ni nyithindo go tindo ahinya, ok ginyal bedo e secondary. Koro ne gipenjo wa paro, to wamiyo gi paro kaluwore gi gima wambe walony go.
nwangiso gi kaka wang'eyo ni gigo nego be ni timo to gimbe gi ingeni loko somo mar piny en gima itimo kisiasa. Mano gima nyaka wang'e kendo nyaka wayiego. Ok en gima idhi wach ni koro josomo oketo owuoyo to wacho ni wachim yoni. En gima itimo ga kisiasa. Koro gini kane itime kisiasa, jogo nosewacho ni gari nosewuok e station. Koro ino biro nwang'i e station kuma untiere tidhi. Koro ka itamori idho to be oweyi aweya. Koro kano ng'iswa kamano to kochopo sama gidwaro pachwa, wambe wadhi wapimo negi pachwa kaluwore gi kama wantiere, kaluwore gi station ma wantiere. Ka gari wuok Nairobi ni dhi Mombasa, to ng'isi ni gari osewuok, gari nitiere Makadara. Wanyalo wuoyo to jok mang'eny ok ong'eyo kaka Nairobi chalo, lakini ang'e ni ginyalo ng'eyo madhi Mombasa. Kata inyalo ng'isi ni yude Mtito Andei. Ing'isi ni jo Mtito Andei ikre uru, gari osewuok Nairobi. Koro ji ikore kaluwore gi kama gintiere. Mano e kaka koro siasa noketowa, ochunowa ni nyaka wawuo mana kamano. Ne kata ka sessional paper ma ne wapenjo ndalo mang'eny ni to ere kaka uloko somo mar piny. Ka onge sessional paper moro ma mondiki motere parliament ma ji owuoye, ma ji ong'ado bura ni koni ema wachimo. To ne giwacho ni mago gik mabiro, gari nosewuok. Koro nitiere gik mang'eny ma josiasa kata jok manitiere ministry ne ok dwa ni monde ji owuoye mang'eny. Kato wambe kaka jok motelo ne jopuonj wacho ni jopuonj ondiki ni mondo puonji. Gikel gima gikelono, wang' nwa puonj nyithindo kaluwore gi gima gikelonwa. Ato nyaka sani wang'eyo ni apudno mar ji 42 ama bende olos ayange pacho kae, ma bende jakom mare en ngire Rafael Munavu. En aput ma bende ochugi nitiere kod jokanyo 42 monego be ni nono gik mopogore opogore ama bende nitiere e lai manyien mar somo mano mar CBC. King'iyo jogo ma bende oyier e apudno, in kaka jakanyo e sekta mar somo, bende gin jogo ma bende ponono nyalo konyo adiera e sumo paro makare mar kelo lokruok maber e pacho ka, ponono ni lai manyien mar somo odhi mbele pacho kae nyaka higa manyien mar 2023 migeno ni mane lai ma koro nego be ni tiyo gode pacho ka. Kik wabed gi kia moro ma gima dhi mbele. Nekech king'iyo kata gazette notice ma nying jogi nokete, ong'isi gi ni ging'i kaka gini inyalo somo ni wacho ni luonge nang'o gi dholuo. Lai mar somo mar lai mar somo. Ging'i kaka inyalo lose obed maber. Giwacho ni ging'i kaka loke. Koro en gima dhi mbele. En mana gunde. En gunde. Onge kia moro mwadhi bedo go ni gini dhi mbele kata idhi kete ni koro orumo wadoke machon cha ama wachako manyien. En gima idhi losi mondo odhi maber. Koro nitiere gimipenjo kanyo ero ma okamako maber. Mano jogo ma bende oyier mar bedo e apudno gin ji 42. Bende gin jogo ma bende owuok owuok e sectors mopogore opogore ma bende ochung' ne chenro mar somo e pacho kae. Koseponono nitiere jogo mowe oko e kinde mane iloso aput makamano. Wan kaka jok mochung' ne jopuonj waparo no wewa oko, to kaka wewa oko no ne jagoro oseketo kwayo ni ber ka inyalo miwa nafas mondo wabede tim no mondo owuo gi jopiny. Ing'e ni sama in e tim ma jatend piny oketo ni, nitiere gik ma inyalo kuodho ne wadu ni nitiere gimoro monego wamany kae to kwa manyo, onego manye gi yoni. Lakini ka gidhi adhiya to onge jok mochung' ne jopuonj kaka jonat, jokupet, onge jok mochung' ne jonyuol, nitiere gik moko ma ginyalo dhi kucho ni gidhi manyo, to kaka giwe jogi oko ni, nitiere gik ma nyalo bedo ni bang' ka gisetieko tijgi cha, gik moko nitiere ma biro bet ni ok ginwang'o e yo maler, manyalo konyogi
keto somo ma onego bed ni warieyo ni maber. Ato bendo odiochieng' manyoro nyakwara Ramogi Ajwang'a ne wawinjo kaka Milemba kaachiel kod jagoro mara Kupet mana kelo Misori noloso kotudore kod mano aputa mano mabende ne ochuogi kata aput mabende ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto mabende biro tomo nono moko kuom gigo manitiere e lai manyien mar somo mar CBC mar mondo mi gikonya eneno kaka inyalo ber gigo manitiere e lai manyien mar somo mar CBC. Wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro kotudore kod aput mabende ochuogi aput mar jokanyo 42 mabiro nono lai manyien mar somo mar CBC. We wawinjane. So that their views will be heard every day. Nobody can design a curriculum for us to come and teach. It will still be subjected to a lot of confusion. I'm actually demanding that by Tuesday, Wednesday, Thursday, all teachers must be represented on this task force so that their views will be heard every day. Nobody can design a curriculum for us. Moses Mbora, iwinjo kanyo kaka jatendi oloso kanyo kotudore kod lai manyien mar somo mano mar CBC. En adiera ni gini lai manyien mar somo ni mar CBC en gino ma ponono ichuno godo jopuonje to ponono jopuonje okia gimoro amora e iye kose en ang'o matimore? Mana kaka jagoro gi jakom jagoro akelo Misori to gi jakom maduong' Omboko Milemba wacho. Kowewa oko to wabiro neno ni mano gimichuno wago. Nikech ok ging'eyo kaka japuonj dhi ikore puonjo lai makoro gidwa kele mondo jo Kenya obed ni tiyogo kaka system mar education. Omiyo en kwayo to bende ka ok ginyal kawo kwayono bende wabiro chunogi ni nyaka wabed kanyo mondo wagol pachwa. Ing'eni ka ok ginyal ketowa kanyo ero to gibiro dwaro ni mondo water negi paro, wandiko negi. Wanyalo wacho ni wan consultant to wamiyo gi bei. Bas, donge koro mano tich mayot. Wandiko gini miwauru milion 10 nikech ne ok udwar pachwa. Mano koro ndiko pachu piny kae to uso ne sirikal. Yes. Donge ne ok gidwar. Koro sama giwacho ni koro gidwa wuoyo kodwa, wang'isogi ni wabiro kaka consultants. Ok wabiro kaka stakeholders. Kwani diangi chunwa ni koro wabe wan stakeholders mamiya ji paro nono. Nyaka sani ang'eyo ni ponono paro mopogore opogore osebedo ka wuok oko kotudore kod lai manyien mar somo. Penjo bende wapenje Facebook kata juma pogore opogore ne wuok oko ka wacho ni lai manyien mar somo ber mak mana ni okelo pek ponono ne jonyuol to jopuonje ka wagedo korka jopuonje kae. E kinde ma bende lai manyien mar somo ni ne chako mane higa mar 2017. Sani wanyalo wacho ni en higni 6 kama. Nyaka ne koro lai manyien mar somo notimre. Sani nitiere jopuonjrego manitiere grade 6 monego bed ni timo penj margi to gidhi e grade 7. Mano e yo junior secondary school kata skunde mag secondary madundo. Penjo nyalo bedo ni bende jopuonje ne otieg makare mar ng'eyo kaka ipuonjo lai manyien mar somo ne kaluwore ni bende buge ma bende ipuonjo gi bende opogore kod mano mar lai machon mar somo mano mar 8-4-4. Jopuonj osebed kiiko kendo mana nyalo wacho ni TSC osebedo katimo tich. Koro ndalo ma olor school osebed ki iluongo gi ti imiyo gi training mar ndala 3 juma achiel kiiko gi kaka wan jok mochung' ne jopuonj mag secondary wang'eyo ni mano osebedo katimore. Koro osebed kiiko gi kata mag jo primary bende osebed kiiko. Koro nitiere training ma ikawo ji ma inyalo donde school achiel kato itero gi kamoro timiyo gi training kato gimbe gidhi train jowetegi e skunde ma gintiere. Koro mano osebedo ka timore ikogi. To chaka dogi kamiwacho ni nyithindo dhi wuok e grade mar 6 kadhi grade mar 7 to gidhi e secondary. Kanyo ero kaka nang'isi cha sirikal poko oikore ng'iso ji ni jogi to dhi kanye e yo maliw. Nikech kanyalo wacho ayanga
an achiel kuom jok ma ntiere County Education Board. Secretaries mag union te, Kupet kata NAT. Branch ka branch magintiere kata county kaka Kupet, one branches wagin counties. County ka county ma wantiere wan jok mantiere County Education Board. To County Education Board gi onego nyocha obedo ka register private schools mondo ikre mondo okaw nyithindo ma nitiere grade 6 kadhi e grade mar 7 kaka secondary, junior secondary. Ma moko nosemi kod gi Ministry of Education gi NEC. Koro ka ji ochako bedo gi kiawa kendo ni to jonyuol wacho ni nyithindo gi tinda ina ok onego bed ni dhi e secondary, dhi bedo yo matek. Mano mokwongo. Mar ariyo, gidhi timo penj dwe mar 12. Dwe mar 11 kanyo ero. Jogi ka sirikal oseiko jopiny ni jogi dhi e secondary, to jonyuol wacho ni jogi tindo. Ere kaka gidhi dak e secondary school ma gidhiegi? Mar adek, mago penjo ma wasebedo kwa penjo ma ing'isowa ni weche ber, un ling'uru, gari no osewuok. Ere kaka nyithindo ma we penji dala en kanye? Dala. Ana Nyaugenya. Nyaugenya. Ere primary school machiegni gi dalau? Wantiere kacha kod Luanda. Luanda. Nyathino ere kaka, nikech nitiere assessments gisebedo kitimo ne gigi, ok gidhi bedo gi penj moro machal gi mar standard 8 ma marks wuoka mar KCPE ni mano emiteri go kamoro. Nitiere continuous assessment marks midhi riw gi summative gine, penj mogik mar primary cha. Koro ma oting'o pek moro, mogik cha be oting'o pek moro. Ere kaka nyithindo gi idhi yier ni koro in idhi alliance, to gisebedo ka giwacho ni onego bed ni gidhi e day school machiegni gi kama gintiere. Ng'ama dhi alliance? Gin mana nyithindo ma ntiere primary school ma Kiambu kacha ka ema dhi e alliance. To mano be wadhi gero Kenya mwadwaro. Ere nyathi ma dhi Shimo la Tewa? Ere nyathi ma dhi Kenyatta Mwatate? Ere nyathi ma wuok Kilifi kacha cha dhi kata Kanga High School? Ka wawacho ni wadwa gero Kenya ma ji olonyie kendo ji ong'eyo ni jok ma koni odak kamacha, to wantiere gi gima nyalo kelo kanyakla. Wawacho ni Kenya ni wahero kaka jo Kenya nikech lai moa kale oikowa mondo wadag kamano. To bing'eni penjo machielo ma ji nyalo bedo ni penjore, bing'eni nitiere jonyuol moko mapo nono teruga kata nyithindegi e skundego ma ji dake kata e skundego mag boarding ka nyathi pod ni tin. Wantiere kod skunde moko mag boarding mano mapo no nitiere nyithindo kata ka gintiere klas 3, klas 4, klas 5. Ang'o momiyo kanyo to iyiene nyathi dhi e skul to kendo onge ywaka ni nyathina ni pod tin kik atere skul ma ji ninde, to koro kae ma nyathi nitiere klas 6 kodhi e klas 7 ma koro ywak machalo kama giwuok? Kose nikech koro yore mag somo pogore, kose ang'o matimore? Mano bende mano be nitie. Kanyo kwa nyariambo. Mano nitiere kendo koro jonyuol bende chacho wiya kae. Nikech samoro adhawo gi jonyuol mang'eny kata jopuonj ma jonyuol kobiro e ofis, inwang'o ka ng'ato odak Nairobi to tero nyathine luongo ni Kitengela International School, ok aland skundni, ni janyuol ok nyal dak gi nyathi ma ja klas 3. Otere kucha to mano skul ma ji ninde. Apenjo ni nyathini ng'ama luokone? Ni nitiere pesa mwachulo mag jok ma luokonegi. Nitiere jopuonj moko nitiere Nairobi kama otero nyithindo nyaka Mumias kata Kakamega, nitiere skunde moko kuno ma boarding to gin public. Moko an go ma tero nyithindgi nyaka Miru, nitiere primary schools ma boarding ma kuno. To moko bende nitiere ma odak Nakuru to kelo nyithindo Nairobi primary kae nikech en boarding. Koro gimipenjo en adieri ne to jonyuol ma wacho ni nyithindo tindo kik onego bed ni dhi e secondary school kowuok e grade mar 6. Gin jonyuol mage? To ma tero nyithindo e grade mar 3 e boarding school to gin jonyuol mage? Nikech
adwa penjo janyuol manonego beni bedo kodwa tageno nobiro ni jonyuol gi ma ochung'negi paro mane ma gin go mwanyalo wacho ni mae paro jonyuol mang'eny. Koro kanyo apani daweyo thuolo no mondo ka wang' wadwa obiro to wanyalo duoko ne penjo no mondo omiwa ne duoko maliw. Kamano. Ramogi Jwang' amedo paro ni okinyi ma kawuono podi watwako tudore kod chal mar lai manyien mar somo e pacho kae mano mar CBC. Mano tok jatend piny Kenya William Ruto nogoyo chapa nyinge mag ji 42 mabende biro bedo e aputa kata tax force mabende biro nono moko kuom gigo manitiere e lai manyien mar somo mar CBC mar neno yore mopogore opogore mar bero lai manyien mar somo e pacho kae kalure ni higa manyien mar 2023 piny Kenya onego bed ni rwako lai manyien mar somo ma pacho kae mano mar CBC. Nyaka sani nyaka Ramogi Jwang' paro mopogore opogore osebedo ka wuok otudore kod lai manyien mar somo mano mar CBC. Kata in mineno wasani inyalo medo tudri kodwa yornwa penjo kata ote moramora minyalo bedo godo e namba mar 236000 Facebook kata wantiere live yudo Ramogi TV, Twitter @Ramogi TV. Wakaw yoyo matin gi sani tok yoyo marwa wabiro duogo wadhi mbele kod twak marwa kik idhi mabor. Samoro inyalo tiyo kod gigo maonge kod mo mang'eny mabende dendo gi dho ngere ni wipes e golo makeup kata yweyo wang'i. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass, 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Welcome to Shabikila. Play Shabiki Virtuals on Shabiki.com for a chance to win huge cash prizes from low stakes. Jisetie stake na how much you want to win. Kuna penalty shootouts, defender and so many virtuals only on Shabiki.com. Shabikiland, the easiest virtuals in gaming. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB license number 416. Shabiki.com. Nachopata kidogo ani nivumilie kima yudo matin mashei nivumilie tule nachopata kidogo Jokanyanam gi nyinga iluonga ni Breezy Unchild kadi heri yudo nyakisumo kaka skiza tune mari radio star 860 star 418 hash paria ni Ramogi TV en dala jothumbe duto eroru kamano ani pesa wendo Machiegni kendo nyako Ramogi Jwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete mana e Ramogi TV okinyi ma kawuono mondo wadhi mbele kod twak marwa twak motudore kod chala mar lai manyien mar somo e pacho kae mano mar CBC. Okinyi ma kawuono kan kende studio kae mar mondo mi wabed kod twak maket kod mae antiere studio kae kod jagoro makupet bade ma Nairobi Moses Mbora mabende wabedo godo kod twak bende welo mamoko twak marwa. Ote mar Mildred Cliff wacho ni mano twak maber Joyce to ipenj na jolony ni ponono owito oko CBC to jopuonj mane osetiegore e lony mare to ibiro tim nade to mago mapoko yudo lony to koro odhi nyime koso mano penjo mabende ibiro duoknwa kae kod jalony mabende wantiere gode studio kadido koyudo wacho ni yawa CBC en mana curriculum mara chamo gweno kata kamano mago mana moko kuom ote mabende joneno magwa oronwa kokalo e Facebook kacha. Elisha Odhiambo wuoda Sembo Nyagoko wacho ni onego waket maino e witwaka kaka wanyalo jiwo CBC
ma ok gole dichiel. Gideon Ndaya bende wacho ni mano Gideon Ndaya mar Ooga Kabondo wacho ni penjna jolony ni tang'o momiyo CBC itiyo kod pesa mang'eny moloyo lai manyien mar somo mamoko, to kaluwore gi kaka uchumi chal be dhi bedo mayot e wach mar fees. Med mana oro ote magi nyakwara Ramogi Ajwang', ote ma bende pod wabiro medo dhi mbele kod somo ka wadhi mbele kod twak marwa. Anyisi ni nyalo chwalonwa ote mari e namba mar 236000. Facebook kacha wantiere live, YouTube bende wantiere live. Okinyi ma kawuono penjo kata ote moramora ichwalonwa, wabiro somo gi ka wadhi mbele kod twak marwa kantiere kae kod Moses Mbora ma bende en jagoro makupet bade ma Nairobi. Machiegni kende twak marwa Moses. Ka bende nyaka sani winjo kaka janeno wa moro openjo kacha. Nitiere jopuonj ma bende osetiegi ewi CBC. Kaponono ni CBC ni okoneno wang' chieng' to ka put ma bende olos ochwalo duoko margi ne jatend piny Kenya. Jopuonj go maponono osetiegi ewi CBC gibiro timo nang'o, to ponono mago mapok oyudo lony tang'o mabiro timore? Japuonj en ng'ama nyalo puonjo ng'ata ng'ata, omiyo onge puonj ma mipuonjo ji ni koro ma idhi puonjo ja CBC. Kata jopuonj mano opuonj chon, mano omi training chon, ndalo ma ne nitiere system gine curriculum mar lai ma kapok ne 844 nobiro, ne ok gidok kendo university kata teacher training colleges mondo koro gichak gi puonjgi kendo e yo manyien. En mana ing'ise ni koro jogi kobiro to nitiere gik moko matin mabiro dwaro ni mondo mednegi, to koro mago emidhi nyisgi. Kaka jok mantiere e secondary, kaluwore gi training mar japuonj mar secondary, obedo itiege ni mondo opuonj jok mantiere gi higni 14 kadhi mbele. Be emomiyo wasebedo kwa dhawo ne jonyuol matero nyathini odhi e form 1 ka en gi higni 12 kata gi higni 13. Usebedo kudhawo negi nang'o? Higni 12 pok otegno ne secondary kose? Mano ng'ama pache kaluwore gi system mar 844, mano ng'ama ne pache pok otegno. Be emomiyo uneno ka nyithindo wang'o skul mang'eny, nikech idhiro nyithindo ka screw migine miwero gi screw driver. En ng'ama ichuno timo gik moko mondo okalo dhi mbele. Nitiere somo onego be ni nyithindo nwang'o tugo moromo kaluwore gi ike ma entiere, to nitiere pek mar somo monego be ni miye. To jonyuol masani gin jonyuol ma dwa dhira nyithindo kamano ero. Koro system be emomiyo gimbe giywak ni 844 ne rach. Koro japuonj kosepuonji nobedo japuonj, olony, okalo, onyalo puonjo ng'at moro amora. Japuonj mobedo trained Kenya nyalo dhi Tanzania to puonjo, nyalo dhi Rwanda to puonjo, nitiere moko mapuonjo China, nitiere moko mapuonjo Amerika. Ok gidhi e training kendo ni koro idwa puonje mondo obed japuonj chakre achiel nyaka giko. Nitiere mana gik matin midhi nyise ni lony kae, nitiere lony moro ma idwaro ni mondo omedi. Koro kaka naseng'isi ng'ech tang'eyo ni CBC ok dhi gol. En gima idhi tiegi mondo koro obed gi shape maber. To kata dipo ni hawi marach ni nogole, onge gima dhi timore ne japuonj. Japuonj pod en japuonj, odhi puonjo. Japuonj mar chemistry gi kwano. Manyo area mar triangle, formula mar manyo area no, kata area mar circle ok dhi lokore nikech ni ng'ani nyocha ja 844 koro wabiro gi CBC. Pod en mana macha. Koro nitiere mana gik midhi nyisi ni magi kaka un jopuonj secondary, jogi koro biro katin ahinya, onego be ni
ubedo gi soft skills moko monego bed ni umedo e puonjo manyoche ipuonjo go chon kipuonjo jok ma ni higni 13 14 e secondary school. To bende nyaka sani kotudore kod aputa ma bende nochuogi mano mar jokanyo 42 ma bende biro sumo paro kuom jokanyo mopogore opogore kendo mar neno kaka inyalo gundha lai manyien mar somo mar CBC. Omigi thuolo mar dweche 6 kende. Mano mar dweche 6 dweche 6 go nego bed ni gichwalo report ne jatend piny Kenya kuom thuolo mar dwe 2 ka dwe 2 mar nyiso gi moko kuom duoko ama bende giseyudo. Dweche 6 no king'iyo gigo manitiere lai manyien mar somo mar CBC kata bedo ni wacho ni unto we wuoko bende nyalo romo e ng'iyo gigo manitiere e lai manyien mar somo. Dweche 6 nitiere ka gichano tich nikech gin ji 42 ka gipogore ni jok machal kama namba machal kama dhi mako bad gima wadhi timo ni jogi dhi mako bamne, jogi dhi mako wiye, jogi dhi mako kore, to ka gitieko to gibiro to gibet kamoro achiel to ji ka ji ndiko chapters mopogore opogore. Mano nyalo timore nikech ok gidhi wuotho kamoro achiel ka kich madhi kamoro. Apani mano gidhi pogo tich. To mar 2 ginyalo chopo bang' dweche 6 to ging'iyo tich ma gisetimo to giwacho ni nikech wadwa loso ne Kenya lai manyien maber. Ndalo manyocho miwa gi waneno katin, pesa manyocho miwa be waneno katin, wakwayo ni mondo umedwa ndalo. Tinyalo medgi ne gi ndalo. Ok ochuno ni dweche 6 mosewachigo ni kanyo ema wacho gike. Kamano. To in kaka jago manitiere sekta mar somo kendo in jagoro makupet bade ma Nairobi ka. Lai manyien mar somo ni nochako higa mar 2017. Sani waseneno kodhi mbele nitiere jopuonjre go ma ichano kendo osetiegi yo makare ahinya gidhi timo penj margi mar dhi e grade 7. Ponono gin fuok kaka mage ma useneno un kaka jopuonj manitiere sekta mar somo kata stakeholders manitiere sekta mar somo fuok kaka mage museneno manitiere lai manyien mar somo gimonego bed ni ponono idino eka lai manyien mar somo ni omak lain maber e pacho kae. Gima waneno kaka kanyalo duoki wach mipenjo no. Nitiere gik mang'eny. Sirikal ne pok oikore ne namba mar jopuonj madwarore. Inano ka koro jogi dhi somo to gike grade mar 6. Chon ne nitiere nyaka grade mar 8. Jopuonj osebedo ka tin. Koro ka gigike grade mar 6 samoro ok dhi dwarore ni jopuonj mag primary med mang'eny. To jopuonj mag secondary dhi dwarore ni monde med mang'eny nikech koro class 2 koro dhir odhi e secondary. Chon ne en higni 4, sani koro dhi bedo higni 6. Dhi dwarore ni jogi sirikal nyaka med jopuonj mang'eny. To sirikal wasebedo kwa penjo ni bende uikoru ndiko jopuonj ka nyithindo gi obiro e okang' mar secondary. To sirikal osebedo mana ka nyisowa ni gari nosewuok e station. Wan gini waikore ne kendo wadhi CBC osemako piny. En gima wadhi implement. Koro mano en achiel. Jopuonj madwarore. Mar 2 materials midhi puonj go nyithindo. Wasebedo ka seche moko kwa bede bura ma wantiere to wawinjo kaka jotelo mag jopuonj mag primary penjo Jonat ni to wachopo grade 6 to kata buge mag grade 6 gionge. Matene ni sirikal pok oikore ne kata gima dhi timore higa manyien. Kata wambe sani nyoche wasebedo kwa penjo ni to buge mag grade 7 kata grade 8 bende useikoru ne. To sirikal wacho ni mago waiko. To kwa penjo gini to miwauru gik ma useiko mondo wambe wane. To giwacho ni mago wabiro miyo bang' dweche 6. Koro mano nitiere moro. Kata mar 3 gimiluongo ni
infrastructure nikech mago to koro ni luongo ni learning materials. Asewuoyo wi jopuonj, learning materials to gi koro infrastructure. Inyochi neno ka CS Magoa wuotho en modhi yawo skul ka skul, ting'e ni mano kata koro cabinet secretary oserier manyien, mano ok onego bed ni en tij cabinet secretary, mano onego bed ni en tij quality assurance and standards officer ama kata director mantiere county monego bed ni timo. Koro nyoche gisebedo ka giringo nikech ong'e ni jo Kenya gin jok ma yom to ok ong'iyo tiyo tich maler. Koro chune ni nyaka dhi kamoro amora mondo ng'i ni to infrastructure miiko ne CBC ni bende jogi komi pesa to loso gigi, bende giloso desk, bende gigero ute. Koro mago e mosebedo ka mago e gik mane waneno ka ne gaps. To katieko to onge chieng' ma sirikal ong'isowa ni koro waikore ni nyithindo gi kodhi higa manyien to pesa gi midhi tigo e classes ma higa manyien dhi bedo koromo. Nyithindo gi kodhi grade 7 to capitation ma gidhi tiyogo grade 7 dhi bedo ka nitie, nikech aneno ka kuom gik ma ong'is jok ma okete aputgi, ong'is gi ni ging'iyane ni capitation no idhi tim nang'o to pesa no dhi wuok kanye. Ting'e ni ng'iso gi giga ing'iso gi jatend piny manyocha ng'iso ji ni kodonjo e telo to nyithindo dhi somo nono. Ang'e na achuo chuny ji but mano en adieri. Kata kamano erokamano nyaka Ramogi Jong bende asingo ni kacha ne wabro bedo kod wendo machielo ma bende osetudore kodwa e studio kae en Hannington Ochieng ma bende jakeno mar riwruok mar jopuonj mar NAT ma bende osemol achiel kachiel e studio marwa kae mar en bende obede twaka makawuono kama bende watwaka kotudore kod chal mar lai manyien mar somo mano mar CBC e pacho kama nyaka sani jatend piny William Ruto nosechuoga put mabiro konyo e somo paro eneno kaka inyalo ber lai manyien mar somo e pacho kama chiegni ahinya Hannington Ochieng e twak mar okinyi makawuono. Erokamano kendo akwayo mos ahinya kuom lewo mara. Watwak kawuono kotudore kod lai manyien mar somo mar CBC ne waneno ka jatend piny Kenya William Ruto osechuogo aput ma bende biro temo somo paro kowuok kuom jokanyo mopogore opogore mar neno kaka ibero lai manyien mar somo. In kaka jagoro mar riwruok mar jopuonj mar NAT king'iyo aputa makamano bende en aput ma bende okelo jokanyo duto mantiere sekta mar somo mar neno kaka inyalo ber lai manyien ni mar somo. Erokamano ahinya. Task force ma jatelo president oketonwa kendo wan kaka jopuonj ma Nairobi kendo chama cha walimu mar NAT Nairobi waneno ni task force moket en task force mar scholars mathoth ahinya. To CBC chakre no chake osebedo ka jopuonj mane primary school chakre ECD nyaka primary school emosebedo ka timo CBC. Emomiyo ka task force iketo to en paro marwa ni jopuonj mane grassroots mose experience CBC at least part of them oripo beni kete task force to boket gi kanyo. Line ma waneno no nitie head teacher achiel mar special school achiel kende ma waneno modong gin scholars moko ok gin jopuonj moket kanyo be wang'eyo gi moko gin ne gin jopuonj to ne resign chon to ket gi task force. To one of the mistakes man godo scholars ng'eny gi okose experience CBC koro gidhi chako from nowhere. Mano e shida ma wan godo e task force. To kaka in jakeno mar riwruok mar jopuonje mar NAT ahinya to mano mar jopuonje ma no puonjo jopuonje mantiere skunde go classes go mag primary. CBC ni nyaka sani no chako higa mar 2017 sani wantiere higa mar 2022 nyaka sani jatend piny William Ruto nono ni ponono nitiere fuok moko manitiere CBC monego din. In kaka japuonja kata kaka jagoro mar jakeno mar NAT gin fuok kaka mage manitiere CBC ma useneno minyalo wacho ni adiera kata pudni onego bedni nono e yo makare kendo ketonwa e ler mondo lai manyien mar somo ni odhi mbele yo makare maonge chochni mora mora. Erokamano ahinya. CBC nitie gi fuoge mang'eny ahinya. Mokwongo
wacho ni transition. Nyithindo kawuok e grade 6 dhi e junior secondary school. Junior secondary school nyithindo gi gin higni 11. Nyithindo at higni 11 kitero gi e junior secondary school nitie age gap maduong' ahinya. To secondary schools wang'eyo maber kendo ok wabi wuondore, nitie evils manie secondary schools. Nitie lesbianism in secondary schools, nitie homosexualism in secondary schools. Age gap manitie chakre higni 11 gi jogo mane form 4 sani. Jogo mane form 4 gin karibu higni 18. Difference mar age ni they affect nyithindo. Mano fuok number 1. Fuok number 2, infrastructure. Classes manitie. Primary schools manitie. Nitie classes moko midhiwe kata rooms 7, moko idhiwe rooms 8. Rooms 8, 7, 9 midhiwe e primary schools gi gidhi timang'o. Secondary schools serikal osegero classes moko. To gigero class 1 kata 2. Seche moko dormitories okoger. Kidhi e secondary school sani idhi neno ni secondary schools go kata mana halls manoripo benitiyo godo. Halls go olok gi dormitory. Koro ka halls oselok dormitory, nyithindo ma wadwa tere junior secondary gi gidhi somo nade, gidhi nindo nade. Mano gap number 2. Gap number 3 and ma is on professional development. Chakre CBC no chakre 2017 nyaka sani. Training mosetim ni jopuonj sana ma primary osetim nigi for a long time. Lakini jo secondary school, jopuonj mane secondary school poko tim nigi training ma adequate. Ng'eny gi thoth gi osetim nigi training mar week 1, odiechieng 5. Mano is not adequate mondo gi handle nyithindo madhi e transition. Crowding madhi bede secondary school, junior secondary school, ok en crowding madhi bedo mayot. So mago are just basic gaps manitie e CBC as at now. Lakini kiwacha dier maber, wadhi neno maber ni nitie osebedo attempts mag nyithindo gi mondo puonjgi. Lakini gaps nitie. To gaps gi wasebedo kawacho ni watim kama, lakini sauti marwa poko winj maber. Kiwacho ni usebedo ni utim kama, gin ang'o mudwaro notim mar mondo mi ober lai manyien mar somo ni mar CBC kaluwore ni nyaka sani okenge mabende piny Kenya osegoyo eneno ni lai manyien mar somo ni odhi mbele yo makare thoth. Kwa ng'iyo kata kilese mag CBC mabende osebed kigero e skunde mapacho kae bende thoth ahinya. Onego bed ni tim ang'o mar neno ni fuok makamagi odin. Ka wadhi kwa chako kodi Huntington eka Moses bende omiwa pache. Mokwongo CBC dwaro jopuonj moromo. To Kenya ka ok wabi wuondore. Teacher student ratio rach kendo kabisa. Skunde mathoth e Kenya ka japuonj achiel puonjo nyithindo 80. To with the CBC it is almost impossible mondo japuonj achiel opuonj nyithindo 80. So number 1 dwarore ni serikal ondik jopuonj mang'eny. Tok en mana ndikogi, kosendikgi jopuonj gi dwaro noti omedgi timnegi professional training. Jopuonj thoth gi kaka ne giwuok e college mane gintie teacher training colleges ne ok go through CBC training. In fact, jopuonj ng'eny gi nowuok e college 10 years ago, 15 years ago, nyaka sani pok ondikgi. Koro kawa employ jopuonj mowuok e college 10 years ago, 12 years ago, ka CBC ne poko chak, kikelo gin gi puonj CBC, wadhi chako from grassroots. So number 1, why ondik jopuonj. Number 2, jopuonj gi dwaro ne otimnegi professional development maber, makagi yudo nyithindo to ging'e kaka gitayo nyithindo. Number 3, schools, classrooms moseger
e secondary schools kata mana primary schools pod wakwayo mondo classrooms omedi nikech spaces manitie classrooms go asewacho ni ratio mar nyithindo gi jopuonje primary school en so glaring to classes ma nogere primary schools most of them noger gi ndalo colonial time sizes mag classes go tindo so sizes matindo morit beni accommodate nyithindo 40 accommodate nyithindo 80 so sizes mag classes dware no ger kendo medgi mondo gi accommodate nyithindo mang'eny laboratories secondary schools mawacho ni nyithindo gi dhie ng'eny secondary schools ng'eny gi onge laboratories manyalo accommodate nyithindo mawuok e primary madhi secondary schools gi onge godo to kata kiwacho ni transition king'iyo selection ma nyithindo osetimo magi dhi e secondary schools selection motimno pod onge ler nikech nyithindo select skundadi 10 skunda 10 ka gi select tiwacho ni gi select skundi man within locality gi onge clear roadmap in that selection yes selection gisetimo but ok gin sure ni gidhi kanye so nitie gaps to mago wakwayo serikal mondo ket maler mondo kat CBC dhi mbele to gaps gi obed sealed. In korka kori Moses Mbora in kaka jagoro makupet bade ma Nairobi kae iwinjo kaka Huntington owacho kata yo makare ni osetiegi jopuonje mag primary ponono gin gi ng'eyo gimonego bed ni gitimo secondary koni to ponono en mana juma achiel kende mosetiegie kanyo nego bed ni itime yo machalo nade ka achiel koda tieko dhugruok ma ponono nyalo bedo mathoth e skundego mag secondary ka jopuonjre wuok e grade 6 to biro e grade 7 e skunde mag secondary. Naseduoki bang'e kanyo penjo no to pod anyalo jiwo mokwongo kaka nyithindo gi dhi bedo graded ni mana kaka nang'isi cha ni koro nyathi mawuok e school ma chiegni gi dala uch kacha cha dhi alliance kaka iwinjo japuonj Huntington owacho ni nyithindo gi oyiero mana skunde mana machiegni nikech luoro ni nyithindo gi tindo ginyalo dhi mana e school midhi okinyi tiduogo godhiambo koro e gima napenjo mokwongo mana aneno kaka gap fuok ni to national schools ma sirikal nogero mana e dhot madiere ka chon ka to gin mabeyo molo jowetegi gin gidhi bet mana ne jomoko kende koso wadhi timo nang'o to kadipo ni nyathi dwa wuok Nairobi ka to dwa dhi somo Kisumu Boys eto odwa dhi kanyo nang'o magi gik ma pok noler ne ji kaluwore gi grading mar gidwaro ni skunde manyocha nyithindo gi oyiero ka nochomigi nafas ni giyier mag nyithindo mag grade 6 gi bende ng'eny mopogore ji pok ong'eyo ni to nitiere computer system madhi keto gi kamoro amora kose dhi witgi kaka nyocha iwito jo klas 8 ma inwang'o ka nyathi owuok wach kata ni Nyakach kanyacha primary school moro e Nyakach to otere kata Meru e boys school to en nyako kore ka ji dwa chako wacho ni to nyathino manyako ni otere boys school to school motere ni to mane to kidwa penjo ni to ma to koro wadwa chako loko nang'o be onge ng'ama ng'isi yo maler koro wadwa ng'eyo ni to grading system en mane to idhi yier gi nang'o ka gidhi e skunde ma opogore go to kadipo ni nyithindo gi te dwa dhi mana e skunde machiegni kodgi to bende wadhi bedo gi Kenya ma ji osebedo ka dwaro ni ji onego bed ni oriwore kendo oluorore i Kenya ka kendo ero Kenya ka gidhi bet mana ni ng'ato wuok to dhi mana e skul machiegni gi dalagi kachaka dhi e moro nitiere gik monego bed ni nyithindo gi kochopo secondary school to onego bed ni ipuonjogi e CBC koro ka idhi wach nopogore gi 844 to onego bed ni ka gisechopo e secondary school kacha ka en junior secondary to onego bed ni sirikal noseiko ni lab ni onego bed gang'o mipuonjo ji grade 7 nyaka grade 9 e junior secondary mago sirikal pok oiko
e kaka nang'isi chien kacha mago gik makipenjo tingisowa ni gari nosechako wuoth iuni ritwa e station ni to wakawi to wadhi. Moses Mborada ni makna ma paro no gi kanyo matina kalore ni gisani nyako Ramogi Ajwang yena mar mondo mi akaw yoyo mar ariyo kendo tok yoyo marwa abiro duogo mar mondo mi asom moko kuom ote mabendi wuoronwa gisani ka wadhi mbele ko twak marwa kik idhi mabor. Surprise maber ma tap kemiya kawuono. En oloso gimoro amora e room marani. Wachung kanyo donji. Tiyo gi sukari mang'eny e del nyalo miyo ibedo kod lak matowo kod pek mar del mokalo alama. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. 10 bob ashu kinde ekomi apar ikomi mahumi kwa shilingi 10 tu. Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani. EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French Ligue 1 na ligi zingine kubwa. Tuma neno MJP kwa 29063 for a chance to win 300,000 shillings daily. Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob kila siku. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Ponono ni kuom ng'wono ma Nyasaye yero wenda manyien mar erokamano dina *410*416# to par niya Ramogi TV e od jower duto. Erokamano. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang mondo adhi mbele kod twak marwa e chenro mar mbaka oromo kama odiochieng' ma kawuono kata okinyi ma kawuono watwak kotudore kod chal mar lai manyien mar somo e pacho kae mar CBC. Nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto osechuogo aput mabende temo nono ka gisomo paro kowuok kuom jokanyo mopogore e sekta mar somo e pacho kae mar neno kaka inyalo ber lai manyien mar somo e pacho kae. Lai mabende sirikal nitiere kod geno ni kochopo higa manyien mar 2023 to mano e lai mabende biro bed kitiyo godo e skunde duto ma pacho kae. Antiere kod welo ariyo e studio kae, mano Hannington Ochieng' ma en jakeno mar riwruok mar jopuonjo mar NAT kaachiel kod Patrick kaachiel kod Moses Mbora mabende en jagoro mar Kupet bade ma Nairobi kae mabedo godo kod twaka maket kod mae kotudore kod chal mar CBC e pacho kae. Bende anyisi ni nyalo chwalonwa ote mari kata penjo moramora kokalo e yore waduto te mag tudruok. Kata kamano kapok asomo moko kuom ote nyako Ramogi Ajwang yiena mar mondo mi wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisumu awinjane gima timore kuro kama gavana e kaunti ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o odiochieng' ma kawuono keto koke ogirimiti mar bero wechego mag pur kaachiel kod chiemo moromo e kaunti ma Kisumu. We wawinjane. Special ventures or special purpose vehicles for purposes of transactions such as this one. These US dollars 250 million or 30 billion Kenyan shillings agriculture and food security investment program will no doubt revolutionize food production and general agriculture in the entire lake region.
As you know, Kisumu County belongs to the Lake Region Economic Bloc, and whatever you do as a country, we also take into consideration our partners in the bloc. The resultant partnership will deliver agri-fintech services for rural communities, high productivity climate smart farming, and state-of-the-art agro-industrial facilities, creating new markets for farmers in the Lake Victoria Basin region over the next 5 years. Unlike Give Price to Kum, I never describe our farmers as poor. They may be poor in assets, but not poor in intentions and capability. And what farmers really want is good farm gate prices for their crops or production, and they will rise up to the occasion. The venture will reduce Kenya's dependence on importing food commodities by approximately $200 million, that is closer to 24 billion Kenyan shillings annually, thus reducing Kenya's trade deficit. An array of high-value crops will generate foreign exchange with focus on servicing local consumer and industry demand with consumer value addition done within Kenya. This includes, among other things, at least 100,000 tons of locally produced rice, at least 100,000 bales equivalent of cotton products to support the Kenyan textile industry, edible oils such as sunflower, soybean, and so on, cotton seed, soybean, and maize byproducts to support the livestock sector. As you know, we are working also very closely with the Fresh Produce Association of Kenya under the leadership of my friend Okisegre Ojapot. I like his name, very poetical. The project, no doubt, has come at the most opportune time because Kenya needs a champion organization to provide leadership and prudent investment to develop inclusive, scalable, market-based, environmentally sustainable, and high productivity agro-food systems. The project has incredible alignment to the county government of Kisumu's strategy and with the national government's agricultural sector transformation and growth strategy 2019 to 2029. We will significantly contribute to all 9 flagship projects in this agricultural sector transformation growth strategy. We are excited because this project resonates with my manifesto for the revitalization of agriculture in the next 5 years. In my manifesto, I am committed to putting more land under production in Nyando, Kisumu East, Moroni, Nyakach, Kisumu West, and Seme sub-counties. I've also committed to revamp rice production, invest in horticulture and floriculture in Nyamthoe, Mboha Valley, and Kano Plains. These projects will also help to accelerate growth in other agricultural subsectors, including revival of cotton industry, dairy, and fish production. We are no doubt grateful to United Green, a timely partnership, for accepting to partner with us. I also wish to sincerely thank the British High Commission for supporting this venture. This is what's called brotherhood in development, if not sisterhood, in respect to my sister. Thank you so much, ladies and gentlemen. Ramogi Tv manone gavana e county ma Kisumu Ngire Anyang' Nyong'o e kinde mabende ne ntiere kanyo koda jokanyo kata joket mwandu mawuoka e pinyno mar Amerika kama bende gitemo mar tego weche mag pur e lony manyasani mano e county ma Kisumu ka bende iwinjo kanyo kowacho moko kuom gwenge go mabende gibiro tege pur ma kamano. Kata kamano weche makamago podi jofwambo magwa luono machiegni e county ma Kisumu kendo inti inyalo bedo kod geno ni biro yudo kuku kaachiel kod tiendgi e weche manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Ka kamano nyaka Ramogi Tv arwaki kendo mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kama watwaka kotudore kod chal mar somo mano mar CBC e pacho kae. Antiere kae poda medo paroni ni kaponi eka itudori kodwa antiere kae kod welo ariyo Hannington Ochieng' ma en jakeno mar riwruok mar jopuonj mar NATA kaachiel kod Moses Mbora ma bende en jagoro mar riwruok mar jopuonj ma Kupeta mano bade ma Nairobi kae. Bende asingoni ni abiro somo moko kuom ote magi ma bende uoronwa ka wadhi mbele kod twak marwa
okinyi makawuono. Kasomo moko kuom otego mabende uoronwa kokalo e namba mar ote machuok mano mar 28600. Ochieng Collins wacho ni CBC wakia kore, wacho ni weche tek ahinya. Franklin Omolo wacho ni winjo wa maler ahinya, wacho ni gima oluoro en niya pok no join. Wacho ni makata kamano oro kwayo ne moro kae, kata kamano ageno ni biro yudo kony mari. Mano Franklin Omolo. Ka bende ote machielo mabende anyalo somo kae, okinyiso wa nyingi tiwacho ni CBC jopuonjo pok otiegi maber. Nikech ginyalo mana ma kiake wach ni en maradiera, kata kamano weche makamagi osebedo ka wachore. Kata kamano wantiere kod japuonj mabende nitiere mapuonjo skunde go mag primary. Ageno ni nyalo chiwe ler makare kotudore kod wach makamae Huntington ka wadhi mbele. Owacho ka ni CBC jopuonj pok otiegi maber nikech ginyalo mana chielo tong' to ginyal somo kaka ilose. Nikech wacho ni seche duto idwaro mana pesa, inyiso nyathini obigi mae gik mopogore opogore ama bende idwaro gi godo. Adwa ni chiwe ler kanyo Huntington odiochieng' makawuono e kinde mabende watuaka kotudore kod chalni mar somo mar CBC. Jonyuol osebedo ka yuago pek mar CBC. Giwacho ni kawuono inyiso nyathini bigi gini, bigi mae, weche mopogore opogore gisebedo ka giyuak. Iwinjo nyaka kaka janeno wano yuak ni jopuonj ong'eyo mana chielo tong', mano pache ma bende ochwalo nwa kanyo. Weche makamagi jonyuol onego bed ni timo ang'o e lai manyien mar somo ni mar CBC mondo ponono ka chenro ni dhi mbele to kik wawinj yuak maket kod magi. Erokamano. Aparo ni tij japuonj en tich maler, kendo tij japuonj timo gima syllabus owacho. Ka syllabus owacho ni japuonj ni nyathi okel kama, to mane gima japuonj dhi wacho ni nyathi. Ka syllabus owacho ni japuonj ni kawuono watimo deep frying, mane gima japuonj makoro nyaka jopuonjre dhi gi gik mabedo deep fried e school. Mano e tij japuonj. Japuonj ok come up gi curriculum. Curriculum ikelo gi KICD. Koro gima curriculum owacho, gima syllabus owacho ema japuonj timo. Adier, asewinjo ka jonyuol wacho ni kawuono wach ni wakel tong', kawuono wakel kama, kawuono wakel mano. Koti owach ni gi kamano, nitie component mar CBC, to component mar CBC miluongo ni creativity and imagination. Dwarore ni japuonj o interpret curriculum gi syllabus mondo ne ni otimo ang'o kawuono. Problem ma wasebedo godo ni activities kata projects ma nyithindo gitimo ka gisetieko kamikano all this. Ka en farm projects onge, iloso kawuono kinyi iwitogi nikech onge store. To bende nyaka sani wang'eyo ni e skunde go mag primary wantiere kod nyithindo mathoth. Inyalo yudo ni class nitiere kata kod jopuonjre kata 60, nitiere kata kod jopuonjre 30. Koket kata ni nyathi ka nyathi obi kata kod mo mar chiedo lita beach, obi kod tong' 3, obi kod gik mopogore. Mano donge garama mathoth ahinya kuom nyathi, kaluwore ni kuom janyuol, kaluwore ni kata sani garama mar ngima oidho, pek mar ngima oidho, gigi te itimo nade school. Mana kaka isewacho ni ponono kuonde mag kano gie maonge. Ponono nego bed ni ng'iyo kata kwan ma kong'is nyathini ni in bigi salad, in bigi gini, kose nyathi ka nyathi onego bi kod gigo tema ondik e list kata mar curriculum mar somono. Oyo. CBC nitie gi component miluongo ni collaboration and communication. Ma kadipo ni nyithindo class achiel ni gitie nyithindo 60, en japuonj emoripo ben time. Sama japuonj omiyo nyathi list noter, japuonj nigi foresight, oseneno mbele. Japuonj oseneno nyithindo ma en godo, japuonj oseneno jonyuol ma en godo. Komiyo gi list kamano, odwaro ni o meet outcomes mag that lesson. To seche moko kotimo kamano, ok nyithindo duto kelo tong', jonyuol te ok bi kelo mo. So mo kel matin no ema japuonj will go ahead
kendo tim go practicals. Kanyo aparo no osebedo ka kelo weche mang'eny ahinya, to adier ok timre kamano. Jonyuol ageno ni winjo kaka japuonja Hannington Ochieng ma en jakeno mar NATO lero yo makare, wacho ni curriculum mar somo mano mar lai manyien mar somo mar CBC emoketo gi kod gigo mopogore opogore maponono gioro jonyuol kata gioro nyithindo obio maka gintiere ot kono. Kata kamano wacho ni japuonj emonego bed ni neno kaka pogo kaka ikelo gigo e yo makare e skul kacha. Ka wabiro korka kori Hannington, nyaka sani waneno ka oseketa makane nyaka sani lai manyien mar somo Mosesa. Kwang'iyo chenro mar lai manyien mar somo, wantiere kanyo kod higni 2 mano ma jopuonjre onego bed ka gintiere kanyo. Wanyalo wacho ni nursery higni 6 gintiere kacha e skulno mar primary, higni 3 gibiro bedo e junior secondary school, higni 3 machielo gibedo e senior secondary school. Bende oseket pogruok makare kit somo mibiro puonji e junior kod junior secondary school kachiel kod senior. Kose nyaka sani pod ionge ler makare minyalo wach ni somo biro bedo godeyo machalo nade? Sani gima KICD osebedo katimo, giloso syllabus mag component mar curriculum mar gine mar junior secondary grade 7, 8 and 9, pok gichopo senior secondary. Koro matinde en gima iloso ka itime ka ji sudo mbele. To be mano ber adiera kose onego bed ni itime nang'o? En gima nang'isi ni ma gari makao ji kochopo e station. Apani chieng' mochopo kuma onego bed nodhiye, kore ka ji ne wach ni kare gini ma wuodhni ne chalo kama. Emomiyo nang'isi ni aput moketni, achiel kuom gima onego bed ni gitimo, ginyiswa ni kae mwadwa chake wuoth, kacha mwadwa chope, to ei wuodhwa ni nitiere gik mwadwa timo machal kama. Ma kiketo gini koro gigi te ikete achiel, to dhi nyisi ni ji onego bed ni chako kaka wachano, wuodhwa ne chako ka to gik kocha. To kuom sani, mana kaka nasewacho bang'e kacha, nong'iswa ni magari mosewuok kane wapenjo gik mang'eny. Koro en gima itimo ka ji dhi. En gima pok orumo. To koro ageno ni aput mano ketini, kizungu wanyalo wacho ni gidhi define vision magidwaro e CBC ni, gidhi define mission magidwaro e CBC ni, to gidhi define goals gi objectives midwaro e CBC ni. Kato e diere ka gidhi miyowa gik ma koro wakia kaka wacho gi dholuo ni strategies mwadwa luwo ma nyaka chimi wachopo e vision wacha en magi. Mondo giwe ketowa e wuoth ma ing'isowa ni weuru bedo gi paro, weuru bedo gi kiawa wadhi, weuru bedo gi kiawa wadhi. Nitiere gimoro mane ok wawacho chien kacha chande ma adwa wacho kendo oluwore gi penjo mipenjoni. E junior secondary kae, kaluwore gi aput ma sirikal noketo ni, ong'isi gi ni achiel kuma gidhi timo en kaka pesa midhi tigo e okang' kokang', stage ka stage mar somo ni dhi romo nade kata dhi chalo nade, to pesa ni dhi wuok kune. Yie mondo apar ne jo Kenya sani ni jopuonj mantiere secondary school miluongo ni principal, jotelo pok onwang'o pesa moa ka sirikal. To jogi go siasa. Aneno ka PS owadwa maduong' maluoro Dr. Juan owacho ni pesa gi no ogol chieng' tich abich mokalo, en mana ne juma chieng' ngeso gi jumapile ma pesa gi nodeko kaluwore gi gik matimore ei bank. An gadieri ni pesa no onge kumoseore. Koro ka ma juma mar 2 nyaka nyocha yaw school, capitation pok otere secondary school, to ging'iso jotend school ni kiko riemb nyithindo. Bech gik moko idho. Nyithindo gi modak e boarding gin to gidhi chiemo nang'o? To jok ma ondike e school kacha idhi chul gi mshahara nang'o? To school chulo stima
to skul chulo pi kaluwore gi kuonde ma gintiere. Magi dhi chul nang'o kinyiso ng'ato ni nyithindo onego bed ni kik riembi. Omiyo e wach CBC ni bed gi paro magi paro maliw. Be gin gi pesa magi dhi implement go CBC ni koso en milruok? To ka dipo ni ok ginyal, mana kaka nyoche jatenda ma akelo Misori owacho, ka gineno ni bang' dweche 6 ni gineno ni nitiere gima ok dhi nyalore, kare giwe ji odhi mbele gi 844 monde gini chimo ne obede gine chaki kata bang' higni 3-4 mabiro. Yes, we ji odhi gi gima ji ong'eyo, nikech pesa nitie ma inyalo timego. To nyaka sani to ma wan gi sirikal ma nyisowa ni nyocha wadonjo e ofis to wanong'o ka pesa onge. Pesa kia otimore nade, kubende giwacho gik ma gidwaro. Ok wadwaro jok ma ketowa gi kiawa e chunywa saka sa. Ka gineno ni wach ni pek, to CBC ni giwacho ni ok ginyal go gom kato gichak wuotho ka gidok chien. Giwacho ni gini iwacho gi kizungu ni koro wa suspend nyithindo mane ntiere grade 6 ka udhiuru adhi 7, dhiuru adhi 8, kapod wang'iyo gini chimen wachak ka waseketo financial projection ni gini e higa achiel chakre grade ma kama nyaka kama sirikal onego bed ni tiyo gi pesa ni. Ka wadhi korka kori Hannington Ochieng, winjo kaka Moses Mbora wacho kae ni kaponono sirikal pok oikore yo makare, ponono pok giketo piny omenda makare, to onego bed ni gigoyo goma gidok e lai machon mano mar 844. Nyaka sani kalure kod okenge mabende chenro mar somo mar CBC osegoyo, nitiere jopuonjre mabende sani ni somo CBC, mago mantiere grade 6 gin sani lai magisomo en mano mar CBC. Kaponono ni CBC ni ok oneno wang' chieng', bende inyalo go gom mwadog chien kose onge dok chien, ji neno mana mbele? Aparo ni wasekawo higni mang'eny e CBC, to higni mang'eny ma wasekawo nitie nyithindo mosesomo. To kuom an maoni mara mar adier, ok oripo bed ni watugo gi ngima mag nyithindo. Nyithindo gi osesomo CBC chakre 2017 nyaka kawuono 2022. To mago mane grade 6 nyaka sani, kata kobedo ni task force nitie, dware ni wabed direction ochiw chon, nikech sani nyithindo go nie class to nitie suspense. Gikia ni wadhi koso wadong'. So mane makwayo ni mokwongo sirikal obed very clear. Owach ni nyithindo gi ni sani nitie task force mang'iyo wach CBC. To task force omigi dweche 2 mondo gimi jatelo report. To kata kapo gimiyo that report e dweche 2, dware no bed clear information ma jopuonj gi nyithindo gi jonyuol ong'eyo kama nyithindo gi dhiye. Ka ok nyalre to wachnegi ni sani nyaka task force tiek tije dweche 6. Kik wabed ni wadhi mbele to nyithindo go nie class to kia tomorrow. Nitie opaqueness e transition. Opaqueness and transition ni nyaka bed clear. Wadwa ni wawuoth e ler. To bing'eni jogi omi dweche 6 mar chwalo duoko margi. Ka wang'iyo dweche 6 dong' biro yudo ka jopuonjre monego bed penj mar grade 6 osetimo penj, ang'o mabiro timore tok mano? Kanyo ema nitie shida. To shida ni ema omiyo wakwayo ni already ni wang'eyo kama gaps nitie, fuoke nitie. To ka waseneno ni fuoge gi ng'eny ahinya, ka ging'eny ahinya, to sirikal dwarore no kawo time mos osom ong'iane to fuoge gi wadhi dino gi nade. Samaro mano miwa neno karumo. Moses Mbora kachako kodi, wach ni mogik kotudore koda chenro mar somo mar CBC e pacho kae. Kaluwore gi aput ma sirikal ma jatend piny President William Ruto keto, CBC dhi mbele. Mano e gima nitiere gazette notice mano ket kae.
Koro en gima dwaro sirikal nyaka ikre giwe gonwa siasa. Nosechakore gari ok chung' ikawie station ma intiere. Mano ok wadwa winjo. Task force ni obed piny, obed gi definition ni ma e yo mwawuotho to wadwa wuothe e yo e style machal kama. Kuom waluongo ni fuoke mang'eny ma osebedo ka nenore. Mago gik ma jopuonj osewacho, jonyuol osewacho, kata jo KICD nitiere gi reports go. Jogi odhi KICD gidhi nwang'o report ma ji osewacho ma gimbe gin go kaka curriculum developers. Gidhi Jogo House nitiere reports mantiere mang'eny mondo gichak tich kanyo. Kaeto apani yiena mondo awegi kanyo mondo awene owadwa mondo anyalo wacho gigi te. Huntington korka kori wach ni mogik ka waloro twak marwa kotudore kod chal mar lai manyien mar somo e pacho ka CBC. CBC ok rach. Nitie mana fuoge mang'eny manitie. Ka task force nyalo kelonwa yore ma wanyalo dino fuoge go, CBC ok rach. King'iyo nyithindo mosekalo through CBC gi jogo mosedhi 844 nitie pogruok maduong'. Nyithindo manie CBC sani nyalo express themselves. Nyithindo gi nyalo communicate. Nyithindo gi nyalo timo gik moko ma ginyalo. Lakini fuoge ma wachiwo go ema task force one kaka dino. Namba 2, junior secondary school milanda ahinya ni. Akwayo ni sirikal o withhold transition mar junior secondary school. Nyithindo gi tindo ahinya, nyithindo gi nigi challenges, jonyuol nigi challenges. Nyithindo ma nie grade 6 odong' mondo gidhi e grade 7 gi 8 e primary schools kama nitie infrastructure moromo. Task force manitie akwayo gi mondo gi-co-opt practitioners mag CBC. Practitioners mag CBC gin jo ECD, jopuonj ECD, nyithindo matindo tindo, jopuonj primary mosebedo ka implement kendo giseng'eyo challenges mag CBC. CBC nitie tich mang'eny miluongo ni documentation. Jopuonj sani ok puonj. Jopuonj timo gimiluongo ni kano records. Documentation. Kidhi a class japuonj obet. Record. Actual teaching onge. CBC luongo japuonj ni facilitator. Show the way mondo nyathi osom. To an African child opogore gi a European child. Magi are the truth on the ground. Japuonj opuonj. Kata ko facilitate the documentation, the paperwork manitie e CBC en ng'eny ahinya. Erokamana yiena mar mondo mi ang'adi kalore gi samaro mano miwa onyisa kanyo ni orumo. Erokamana ahinya Huntington Ochieng, jakeno mar riwruok mar jopuonj mar NATA kaachiel kod Moses Mbora, jagoro mar riwruok mar jopuonj ma Kuppet bade ma Nairobi, kuom chopo e studio mar okinyi ma kawuono mar mondo mi wabed kod twak mar odiochieng' ma kawuono kotudore kod chal mar CBC. Nyakwara Mogi Jwang' gi kanye mwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbako romo. Ote be naneno ka wuoro mathoth ahinya, kata kamano twak makama en twak ma bende pod inyalo dhi mbele kata yore waduto te mag tudruok mano moriwo nyaka namba wa mar ote machuok mar 23600. Bende wanyisi no odiochieng' ma kawuono nitiere weche mopogore opogore ma bende waluonu machiegni odiochieng' ma kawuono, mano moriwo nyaka kopo mogika mano mar owadgi jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma bende timore e gwengego kata kar chung' od bura ma Madhira odiochieng' ma kawuono. Ka bende jafwambo marwa Martin Munene luono machiegni chenro makamano maneno ni kopo mogika mar owadgi Gachagua otimore e yo machalo nade. Weche makamago kaachiel kod weche duto mabiro timore kuro wabiro kelo ni achiel kachiel e weche wa manyien mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Kopogore kod mano bende od bura, twak e od bura chakore ayanga
ayanga odiochieng' makawuono. Mano od bura maduong' mamalo mar National Assembly kachiel kod mano mar Senate. Ka jafwambo marwa Walter Nyambaga ogoyo tach kuro kendo kinde mabende twak makamano biro chakore ayanga, wabiro kelo ni weche makamago achiel kachiel. Weche duto mabiro timore kuro inyalo bedo kod geno ni biro neno gi kati biro winjo gi e weche wa manyien mag odiochieng' makawuono. Ka kamano nyaka Ramogi Jwang, erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachaka chenro mar Rupiny sa 12 mar okinyi nyaka sani. Aneno kanyo kochiegni molo sa 5 mar onyango, manyiso ni chenro kata twaka e chenro mar mbaka oromo oirumo ayanga. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao kachiel kod Cleophas Oluocha kod jogo duto mabende neno ni chenro ni obiro ni yo makare, mano moriwo producer marwa, director marwa, jogo picha, jomak duola duto. Wagoni erokamano ahinya kuom kete mana e Ramogi TV. Nyaka kendo waromo odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.